biro kaluwore kod bedo ni ogeng'ne kamoro kendo doho ne ok onyal chiwo thuolo mar timo mano. Doho wacho ni ne giyudo kwayo achiel kachiel kowuok kuomu mondo golnu Mackenzie udhud adhoge. Ok ipar ka samoro nyalo bedo mapek ahinya mondo chiw ratiro kata mana ne en nikech nok winjo kore, undiko report ka ok winjo kore. Gima duong' ka komiti oket kamaendi en miyo ng'ato thuolo. Yes. Koluongi e komiti, ineno kaka koro sani waluongo laktar maduong' matiyo gi weche mag bero to gi joma osenindo miluongo ni Johansen Oduor. Nwaluonge diriyo, mondiko ne barua diriyo, mwamiye chance ni yawa bi mondo miwa dhogi. Ezekiel noluongi mobiro. Jodongo kaya noluongi, moko nokelo ripode gi mopogore opogore, to moko ne pesa matima no tamogi. Jatend sirikal maduong' miluongo ni Kindiki, Mheshimiwa Kindiki noluongi mogolo dhoge. DCI owuon noluongi. Jatend JNIS noluongi mobiro mogolo dhoge wach ni endi. Mackenzie nondiko ne barua nyadiriyo. Mwanyise ni bia mondo imbi wach kari, mondo kik wach ni mwawinjo kuom dhojika, mwadaya kuom jo no dada gi ko dhoji. Tema koro ket ni mandi gimane timo. Imbe bia ma komiti onge odno endo maduong' malo od Senate kata od parliament kech mana ndo kuma yiere ng'ato gombulu ma timo representation ma jopiny. Koro kibiro ka endi jopiny bo winja ng'o dhogi. Lakini ne giwacho ni mokwongo mondo mi obi nitie logistical problem nikech iwacho ni en high level target. Masa mondo mi wuga ka Kindiki okete kama ni Shimo la Tewa Mombasa. Koro mondo mi wuga Shimo la Tewa mo idhi ndege mo gi kaindi gimo manyalo timore. Ineno mondo mi koro nyaka mi security mondo chop kaindi maber mochak duoke keche pod en tie interest mare kuom un manu dhi Kilifi nango no kodhi adia kama ne entiere mondo yude kore mayot moloyo kele Nairobi kaka community. Mano ben wane gi chance to no yudo pek kaluwore gi jotelo mag prison. Yes. Kata mana barua manwauru yero kasa moja telo ma prison maybe not timo kamano ke chini ke jotelo no tamore lakini yo ka no gengo mondo mi kikata Mackenzie yud gino eno machimo Mackenzie yud ko lawyers mage miyo report ne ntiko time matin mano nyaka dhiga tiyo report mondo motere e Senate ke gini committees gi kini gi timeline maggi. Koro apa ne pore ngi chance nikech Senate kose adopt report no endo ingini one committee manolos gi od bura ma Senate. Yes. Koro Senate no endo be nyalo kawo patik mang'ad bura ni yawa wando Mackenzie pura mondo obi mbeleu kata obi mbele Senate mangima. Mano senators pod nigi teko mar yiero mano to pod ya tame mondo mi otima ng'owa owen rich kata ogol okawo oko kata omedi gigo e komo wache report no endo pod en gi thuolo no endo koponi wakili mage dwani mondo appear before the Senate onyalo appear kata koponi senators owegi o insist ni nyaka wuogi to mondo be address Senate be Senate nyatimo mano. Senator Eddie, mag gin timbe mag njore kod maundu ma iwacho ni king'iyo historia mar Kenya ne tim mar maundu monege kwan ji mang'eny e Kenya ka isigana mar Kenya kanyadichiel. Kamano. Wang'i sani, samoro dibed ni wan kod kwan maber mag apisa mag arita, samoro do wafwenyo kata do fweny gini machon. Sani piny Kenya rakore kod weche mopogore opogore mag arita. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ngire, jatend migawo mar jolweny Aden Duale kachiel kod apisa mamoko motende kod weche mag arita osebedo kawacho ni gibiro keto kenge mag neno ni weche machal kod njore machal gi magi ok ochako timore piny Kenya. Ngire Kithure Kindiki jatend migawo mar arita nowacho ni odwa kawo wach Mackenzie ni kaka tim mar njore. Nyaka gi samo weni weche mag arita pod kelo ng'ikruok mathoth. Odiochieng' ma kawuono Senator e gwenge ma Baringo nitiere monj motimne tesendo bila mar majoni kod jokwo jamni miluongo ni bandits ma bende noselandi lweny mar kedo kodgi. Ang'o ma nyaka tim e sekta mar arita kaka Senator jal mano yier gi jopiny mondo olosie chike manyalo miyo japiny arita mare kod mwandu mare bedo mongirore. Ang'o ma nyaka tim mar geng'o gik machal kod mag Mackenzie kopogore kod keto ndikruok mar kanisa yo ma uyanga. Igeni sirikal samoro timo timbe ne ma yo muga opogore bati. Makoro pacha kaka Senator ma Migori
mane jo Migoro yiero mondo odhi od bura ni endi. Yes. Kidwaro loso weche machalo koda magi eki, nyaka ing'e ni kuku mar wach gi eki gin ang'o. Giwuok kanye momiyo ji nyalo timo timbe mag njore gi eki. Kata wang'e ni tim njore no ken tim jo kanisa te mane Paul Mackenzie otimo. Mane miyo kata kawambi kata rekodwa ok waluonge ni pastor, waluonge janjore mano timo tim njore ni endi. To penjo maduong' en ni mokwongo weche mag lemo. Nyaka ing'e ni weche mag lemo wambe ok dwa gombe ni ok owe ji thuolo mondo otim kaka gidwaro. Freedom of worship en gino endo mantiere e katiba marwa ni nyaka weya thuolo mondo ilam Nyasaye kaka idwaro, sama idware gi kama idware. Mano gima ok onyal yie ka jotelo ni mondo mi ng'ato otim ang'o orid ahinya ni ok dilam Nyasaye kaka idwaro ni koro sirikal dwa chiki kaka ilamo Nyasachi, kaka igolo sadaka mari, kaka igolo achiel mar apar mari. Mago gik moko ni sirikal odonje. Lakini kuku mar wach mabende nitie en ni bati. Piny, uchumi mar piny tek sawasawa. Uchumi mar piny ka ok iloso to miyo jomoko donjo e weche machalo koda mag jonjore, miyogo ji kata migwelogo ji e yo mar njore ma idonjo e timo magalagala gi eki. King'iyo kata kachako gi weche mane jo-Islam moko donjogo ma jomoko moketho nying jo-Islam. Nyithindogo eko mane kawo madhi kata Somalia madhi bed radicalized, mabed ni koro gin jomoko mabiro ni koro gin jithi Al-Shabaab manego ji. Ang'o mane miyogi? Ne mana pesa. Iyudo ka ng'ato tieko skul, onyombo, en gi nyithindo moko 2 3, to onge namna moro amora ma dokony go nyathine machom yo. Koro koluong gi jogo ma jo Al-Shabaab to odhi kuno endo, imiye pesa mo matin, to kosedhi tipo ka ko yakobe ng'ato magalagala ma koro kawo pesa no endo miyo chiege ni yawa. An koro yietho ka nyithinda gi chiega odong' gi pesa makama. Kichaki bi wach Mama Mackenzie ni endi, en ng'at mane usa ji geno. Iyudo ka samo ji usa gigegi mang'eny, property mag-gi, pesa moko gimiyo Mackenzie. King'iyo report marich kabisa. Yes. Iyudo ka nitie mwandu moko bende wuothe iye, ma jomoko wuonda mouso nyaka mwandugi ma gikawo pesa ma gimiyo ng'at miluongo ni Mackenzie ni endi. Koro omigi plot moko gidak e Shakahola kaya chande, ot budi moko maonge, nyagwethe moko ma thindo gi thigo moko ma ji odak e igi. Kasto kuondego eko ka gisedak kamano to Mackenzie koro nyalo kora gi pesa kande, koro iyudo ka koro nitiere complication, ng'ato dhi mathoe. Kichaki ng'iyo wach ma timore mag jo miluongo ni jo bandit ma koro theko e dala mar North Rift. Ing'e ni nitie kuonde moko mane giluongo ni Kachiliba. Kachiliba ne nigi the same problem. Kane Kibaki odonjo, to Kibaki nokoro army mondo mi odhi ogore gi ji. Kata mondo mi army odhi ogore gi jomluongo ni bandits. Yes, kwa watieko. Gima ne Kibaki otimo, ne odhi okawo army, to nyiso ni army dhi uru kuno endo, uchak kuno GP magimodho. Uchak loso osiptende, uchak loso skunde, uchak loso kuno ma ji nyalo pure mondo ji obed gi chiemo makare. Kachiliba nodhi maber. Koro sirikal dwa ni mistake motimo maduong'. Yes. Ok okony jowa mondo obed gi yore mag yuto manyalo miyo giwe donjo e timo mag njore gi eki ma ji wuondogi go kata miyo geno endo mokethore. Gima nyaka sirikal tim maduong' molo kata mana dhi mako ji kata nego ji gi bunde en loso mikakati go eko manyalo miyo ji obed gi yuto, gi chiemo, gi skunde, gi osiptende mamiyo ok gibed ni inyalo dhi e yore mag njore mag jolemo gi eki. Erokamano nya Senator kumidu thuolo mar loso ilosa dimba ahinya kotenore kod report maru kod gima diparo ni owinjo bed ni timo gi sirikal mar pinyni ma chamo mo mani biro rito ngima oganda kachiel kod mwandugi eno ni arito bedo kamoro amora. Nyakoro mogi Senator Eddie Okech wacho ni kabe to koro nyaka sirikal ni oket okenge mabiro miyo jogi neno ka ngima gi idho malo to ahinya kid kod kethruok mar ngima gi duoko piny pek mar ngima makoro sani nitie manyalo miyo ng'ato kaw thuolo mar yie gimoro momiye matin kasto ketho ngimane mabiro kod ngima joma moko. Erokamano kuom kete duol. Abedo ka ilo Trevor Ombija nyinga George Bati lo jogo mosiro chenro kachiel kod twak mar duol kachiel kod in mabende keto wangi puoch gi pak ahinya puoch gi pak ne Senator Eddie Okech mabende biro kendo loso kod kotendo kod weche mag report mar gi wi Shakahola kod mamoko bende motere kod arita mar piny Kenya. Nyinga George Bati riti masani nyaka seche ma obro rome weche manyien mag imore mer mana kete Ramogi TV.